Alright. Yes. Mia. Nikona mga juang. Kawuono ni kendo ler maratari. Wan kod wuoyi matin miluongo ni Chris Wuod Migori e dier ot kae. Anyisi ni Chris Wuod Migori en a young artist ma kendo dwa bedo jangolo makare. Chris Wuod Migori. Mosomera. Aneni ka. Koro iwacho ni nyingi ma ji nyalo yudi go en go. Chris Wuod Migori nyalo go YouTube kanyo. Iwacho ni ijangolo. Jangolo. Ngolo mane ma in go nidwa timo? Anyalo timo Ohangla. Anyalo wero Erick. Okay. To bende nitie wende moko misogolo kata ma ji nyawinjo? Podi, but could not make them. Koro ne pod aonge support. Ngama ne nyamiya support ne onge. Koro en sani in mana kodgi e wiyi, lakini onge kumoro amora misogolo gie. Onge. Kaka mane gin kaka wende adi kama? Inyalo gin abich. Inyalo onjo ne jopiny achiel. Koso nitie kamoro me inyalo dhi mi onji ne jopiny. Don kumoro amora nyalo onjo ne. To Chris Wuod Migori, wach mar music ni chake karang'o? Music nachako ka jaklas 6 ka jaklas 6. Mano higa mane? Nachako ka jaklas 6 higa mar nachako higa mar 2014 mane chako go music. Gini en gima nobiro ka ler koso gini en mana gima ne ipo anono gosiepe mokoni koso ne en ang'o manotimore momiyo neno ni dhi e music? Na mokwongo naleko ga music. Koro ka ne adhi pimo ne friends moko to nyisa ni dwarore amba dhi abed achiel kuom jothum. To sama nidwa chako thum, ne en thum mane manidwa chako go? Ne en Ohangla koso ne en gospel? Mokwongo nadwa nachaki gospel. Nadwa ga nachaki, but ne pod ok ayudo support e gospel. But koro nawacho ni tema ne Ohangla ka be anyalo yudo support. Koro mane gimomiyo nabiro Ohangla. Kaka jok mage manospei momiyo nibiro miwacho ni koro adwa donjo e Ohangla kae? Jok mage manonyisi ni gini inyalo wer kata gini inyalo timo maber? Joma no osiepe na mane kona achiel kuom iluongo ni Mor. En be en Wuod Migori? En be en Wuod Migori. Nwatiyo kode kamoro achiel. Achiel kendo iluongo ni Mike. Mabe omiya information kuomi ka. Mike obiero? Mano wuod Siaya. Mike obiero wuod Siaya. Ahero thum kabisa. Yes. Okay. An mora kabisa mondo mi wa support young artists makoro sani biro ni, nikech oganda duto chiemo kod talents magi. Koro kamoro moro ma itiere Chris Wuod Migori, en sani wan kode kaka jathum ma bende dabiro go Ohangla to pok ogolo thum moro amora. Kidwa yude maduong' kabisa kuong imanye YouTube mar Raymond Mariek official, nikech sani to koro wabro bedo kode kanyo achiel ka koro wadhi kode kwapuonjore achiel ariyo adek mag Ohangla moro amora mantie. Wuod Migori, en wer mane manisogolo kata manisowero ne oganda man giwacho ni en gima koro nyalo inspire them mondo miyo gikoni ni dhigo Ohangla? Wer mana asiko ka wero mokwongo nachako gi Linda Nyanyakach. Mano is my friend from class 6. Nyaka tieko school. Then my friend kabisa. Koro nokonyaga yore mang'eny. Kana kale gik matek no embe nokonya kata bedo ni en nyako kama nyiri masani tek mondo kon Mana gi mondo mi pesa midhi go school. ene vedo matek sana. Koro mane
Gima omiyo yani kata nanindo nalikiga wer naleko kokalo kod nyinge. kokalo gi nyinge. Linda ni ne en kaka lava ni koso ne en mana osiep, nikech osiep kod lava bende opogore. Linda anyalo wacho ni en lava na. Okay. Koro sama ne une class 6 kacha ne une kod Linda to nokonyi e gik mang'eny sana. Koro ene mane ichako kode kaka ni neno mondo mi igo kode thum mokwongo. Ikwayo dang' iwer ne jogi